medo kete Ramogi TV apenjo ni be isebedo gi thuolo mar pidho yien chakre higani ne chakre mar bero alwora mari kapodi to thuolo en mari mar mondo mi pidh yien ka kambi mar All Media Services bade mar Radio Ramogi kod Ramogi TV ne yudo thuolo mar jiwo arita mar alwora ka gipidho yiende madirom 600 e skund sekondar malwora e kar chung bura ma Rangwe. Jokanyo nogo mager RMS kotani ko jata tije e Ramogi TV Joseph Bonyo ne yudo thuolo mar jiwo nyithindo mondo ket maine somo magi kamane gi yuoro nyithindo manyingi gikende mechigi mag ria St. Sawels kaya owito ne yudo sabunde mag luok. Kinde ni malokruok chal ma kolwasi na chiel kuom midhiero ma piny ngima kedogo gi jiwo jopuonjre mondo bed jombetre mag alwora kokalo e pidho yien e mier ma giwuokie. Kado beni Homa Bay County kingo county sangwen makaluo watelo na joma moko but pod kwa chopo e kiwango madwarore. Koro wan gi policies mopogore opogore mag sirkal ma watemo jiwo kokalo kuom wach mar pidho yien. To amora ahinya ni kawuono wapidho yien malawo na tielo 600 gi wiye to nitie singo mamoko bende gol mar medo kwan mar yien ka gi Chugo Environment Club motegno gi Journalism Club motegno bende wachiwo ka sanitary towels ne nyithiwa manyiri mondo mi gibed giket maino gi weche mag somo gi sabun ma jopuonjre ma yawuoyi bende nyalo tiyogo nikech jawachore ni thoth wich jawil gi jopuonjre ma yawuoyi. Yien en gima loso alwora marwa bedo maber to kendo wadwa ni wanacha nyithindo madhi donjo e environmental club. Koro awa launch kawuono to pod wadhi medo pidho yiende mang'eny gima medo kwayo community ni kamora mora mapok wachope kik urit nyaka wabi chakuru pidho yien mondo alwora marwa obed maber kendo wamed forest cover. Chenro ni en chenro maber ahinya nikech kaka county wagombo ni environment marwa wabed gi forest cover mamalo. Iro ni ng'ado yien yot to duoke mondo mi koro abed gi yien chabedo kama tek. Koro planting a tree is very simple. Waen kare jowa mondo apidh yiende mang'eny mondo warit alwora marwa. Ka wan gi alwora maber kata pi mawuok e bwo lowo dhi bedo maber. Ramogi kawo thuolo mar mondo mi opar yawuotwa kaluwore gi chenro mar pidho yien mitimo kawuono gi a company gi weche mag padding girls and bathing boys, and we appreciate weche mag somo riwruok jopuonj man NATO